milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalime waningima wani mwandu ine mamidu. E odiochieng' mar tich ariyoni mondo wawuo kodi kuom wach matin ma Nyasaye oseora kodo. Kata kapok iwuok idhi kari mar tich, janeno mar Lulu TV, kata kapok iwuok idhi safari, samoro idhi ohandi, to Nyasaye oora mondo mi awuo kodi kuom wach moro matin manie Muma. We mondo mi asom janeno, som koda Mumbi ka in kod Muma. Muma madhi somo nitiere e Isaya 61 matindo achiel ma wi Mumano wacho ni okel, okelni Sayun wach maber mar resruok. Muma wacho niya, Roho mar Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, nikech Ruoth Nyasaye oseyiera mowira mondo aland wach maber ni joma odhier. Oseora mondo akwe chuny jogo maneno masira, bende mondo ahul ni joma omaki ni koro gin thuolo, kendo ahul ni joma otwe ni koro ogonygi. Bende oseora mondo ahul ni ma e higa ma Ruoth Nyasaye biro gwedhoe joge, kod chieng' ma Nyasachwa biro chule kuor. Mano asomo matindo achiel nyaka ariyo. We mondo asom machielo nie Luka 4 matindo 18 ma wacho niya, Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma, nikech oseyiera mi owira mondo aland wach maber ni joma odhier. Oseora mondo ahul ni joma otwe ni koro ogonygi, kendo ni muofni ni oyaw wengegi, bende ni mondo ahul ni joma isando mondo ahul ni joma isando. 19 wacho niya, kendo oseora mondo ahul ni ma, ni ma e higa ma Ruoth Nyasaye biro rese joge. Janeno mar Lolwe TV, lung' wiyi mondo mi walam Nyasaye kuom wach ma Jehova osemiya kod okinyi sani. Ruoth modak e polo malo apanda, Erokamano Jehova, Nyasaye mon loch, Jehova maduong' mar nditi. Aseneno nyalo, Nyasaye maduong' mar kedo, ichim kendo mar misango Jehova. Isechiela, iselosona thuolo kod okinyi masani. Ok ni kuom tekona to mana kuom ng'wono misetimo Jehova. Me momiyo an ka Nyasaye mondo mi iwuo koda Jehova. Iseora e studio mar Lolwe ka Jehova. Erokamano nikech iseketo jodongo kaachiel kod mere, kaachiel kod deye, nyaka nyithindo mondo mi obed piny owinj wach Jehova. An an ng'a misetiyo koda kaka chombo mari mondo mi wachni okal. Jovi or Roho Maler kuoma Nyasaye, to moloyo or Roho Maler kuom janeno madhi nena sani Jehova, mondo wach mabiro lero ka mondo mi ores ng'ato, mondo mi ores dhako moro, mondo mi ores dichuo moro manie twech, manie masira Jehova, manitiere chandruok Nyasaye. Iwacho ni ma e higa midwa gonyo jogi Jehova. Iwacho ni mondo mi abi aful ni jok motwe nosegony gi Nyasaye maduong', mondo mi aful ni jok mithiro, jok ma sando Nyasaye, ni ma e higa midwa resogi Jehova. Erokamano asekawo janeno gi te, aseketi lweti kod okinyi sani. Ruoth ber mondo mi itel gi Jehova ka giwinjo wachni amina, kitiyo koda ratego, anatiyo nyingi malo anapaki nikech in winjo to mane happy Yesu Ruodhwa. Amen. Janeno mar Lolwe TV, an madwa wuoyo kodi sani kod okinyi, giluonga ni Pastor Benedict Oganyo, awuod Ugenya e gweng' miluongo Ugunja e gweng' miluongo ni Hawuoto, but Mndau Primary School kanyo emonyuola, awuod mama Mary Awino kod jaduong' Peter Oganyo. Nyasaye notimona warruok ka ok an jal malong'o, to aseneno teko mar Nyasaye gik ma Nyasaye osetimo e ngimana kokalo kuom warruok mawuoye kodi sani kod okinyi. Nyasaye nowara ka an an dichuo mane ok long'o. To adiera ka nawinjo Nyasaye kiyalo chieng' moro achiel gokinyi kadhi mielo disco matanga, kanyo ema ne Jehova omaka mondo mi ores ngimana. Jehova nowara ba abedo janeno ni Nyasaye waro to chango to pong'o teko mar Roho Maler. Nyasaye nochanga ka tuoche magalagala nogore e ngimana ma be ne ok ang'eyo. ang'eyo gin tuoche ma daktache nopimo to noyud ka onge tuo e denda to denda to ne dhi adhiya. Sama Yesu ja Nazareth nobiro muga ja paradiso nomako bada nomako bada jalne ma noluoko remba bochako miya remo manyien machako abedo dhano nyaka kawuono. Emomiyo an ka mondo awuo e gima asebedo janeno ni Nyasaye chango e, to Nyasaye waro to chango to pong'o gi teko mar Roho Maler. Obed weche matek manie ngimani, mesa ma Nyasaye dwa resi. Erokamano janeno mar Lolwe. Alemi kanisa mar Holy Home Church of Christ motelni kod wuora maluor ahinya jaduong' Apostle Peter Chienga mano wuod Homa Bay e piny Onanda Kagan kiluwe kod ja Bishop Leonard Modo Dongo mano wuod Gema Kala Kaudha. Magi joma otelona an e kanisa ma Dandora. Abiro nyisi branches wa katieko. To janeno mar Lolwe TV ago ni Nyasaye erokamano moloso thuoloni mondo omi wawuo kodi e wach matin ma Nyasaye oora. Wach madwa wuoye thor wach en ni idwa res ng'ato kata geno ma ng'ato nyalo bedogo. Apako Yesu Simba. Kata jal manie twech, tiende ni ireso ng'ato. Adwa wuoyo kuom jal mireso. Apako Yesu Simba ja Nazareth. E omuoga ja paradiso, e nitiere hema, wabiro wuoyo kodi dhako kata dichuo. Kama ibedo e pinyno, chunya winjo ni mondo mi awuo kodi, to bang'e ka Ruoth obedo joka korwa, ok ni e tekona, to ka Ruoth Nyasaye obedo joka korwa, to an walam kodi Nyasaye. Muma masomo nitiere e Isaya 61 mawacho ni okelni Sayun wach maber mar resruok. Apako Yesu Simba. Jatich Nyasaye, janabi mar Jehova miluongo ni Isaya Ruoth Nyasaye nowuoyo kode mondo mi oter wach maber ni dala mar Sayun. Mana kaka Ruoth oseora sani dichuo mondo mi abi awuo kodi e studio mar Lolwe ka ni nitiere resruok ma Nyasaye nyalo timo ni dhako kata dichuo. Apako Yesu Simba. Mana ni jal mawinjo. Muma somo wacho ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma. Mano Isaya mawuoyo. Isaya wacho ni Roho mar Ruoth Nyasaye ni kuoma Kendo Ruoth Nyasaye oseora mondo obi anyisi in dala Sayun ni ma e kinde mar resruok kendo ma e kinde ma Jehova dwa mondo omi ogwedhi joge. Iwinjo dhako kata dichwo mibedo e kom inena. Samoro isekalo e weche moko matek. Samoro isebedo ma onge kwe dhako. Samoro weche ma dhano osewacho e nyimi osemayi kwe kata kiwuotho. Samoro weche ma ji osewacho e dak mari osemayi kwe. Samoro wachno ma ji osewacho oseketi e jela. Ok en jela mar kamiti kata ok en jela prison moro amora. To awuoyo e jela ma wasigu Satan nyalo kete ng'ato. Ing'e ni jal ma jachien oketo e jela en ok onyal ng'eyo. Kendo wakoni mama, kapo ni in e jela mar wasigu Satan, ok inyal ng'eyo ni in e jela. Kendo jok mabiro neni ema biro ng'eyo ni jale to wasigu omako kendo tweyo mateka. Jok maneni ema biro wuoyo kamano. Ka giparo kaka iwuotho kod kaka nyocha gineni. To Ruoth Nyasaye oseora dhako kata dichwo mondo omi akoni niya, ma e kinde ma Ruoth Nyasaye biro rese joge. Ma e kinde ma Ruoth Nyasaye dwa golo e hura. Kata gibed mag gombo mag dala, kata gibed mane ji nogoye mbaka, kata gibed ma ji nowacho ni ok nonyalre. To ang'eyo sana Simba ja Nazareth, ajabu ruodhe ngima. En kodonjo to onyalo nyalo gima notamo daktari. En kodonjo to onyalo nyalo gima notamo jobura. Koro en wach ma ji osechandi mama. Kata ji isebedo piny dichuo. Iseamua weche moko mok dimi ohala. Ok in echi mondo mi iamua. To kaluwore kod chandruok ma nitie, nyomiyo pachi ochopo kanyo. To Yesu ja Nazareth, ajabu ruodh ngima, jal maonge jal madapimgo kod okinyi. Ruoth oseora mondo mi akoni niya, me higa mar resruok. Kata obedo ni weche tek e ngimani mama, kata obedo ni tuoche ogore e ngimani, isetemo dakitachi, kata obed mar kansa, kata obed mar presha, obed tuo mane magalagala, osewilni nyaka chiemo nyathiwa, pok iwuok e jela mar tuono, pok iwuok e chandruogno. To ka Yesu biro kod okinyi, to wacho ni odwa reso jal moro mawinjo ka niya, adwa mondo mi awuo kod jal moro mawinjo nonego orese. Nitiere gombo moko mag dala manyalo luwi nyathiwa, kendo akoni niya, En kata kiidho gari to ng'e ni ok ochul fare mari ema ting'e. Mago wasigu mag dala. Ginyalo luwi ba giket weche moko magalagala e ngimani. An ne giluwa e piny Nairobi. Ne giketo tuoche e denda. Ne giketo weche mok owinjore e ngimana. To sama narado gi Yesu simba mawuoyo kodi ni dichuo. Yesu noduoko geno kama geno ne onge. Ruoth Nyasaye ooro Isaya mondo odhi onyis dala Sayun niya, Me kinde mar resruok. Iwinjo dhako? In mineno ni mawuoyo kodi. Ruoth Nyasaye oseora mondo omi akoni niya, me kinde ma Nyasaye dwa loko ngimani. En ngima mineno kidak gi dhako. En gima midhiro adhira. Kata kende keny nyathiwa. En keny midhiro adhira. Onge faida miyudo e gino. To nitiere simba ja Nazareth. Jabu jal ma kodonjo e dala onyalo locho mipango mag wasigu. Kata jogi isetweyo matek. Yesu nyalo resi nyathiwa. Bed tuo magalagala. Samoro jo donjo apoya. Bed mar ndulme mar dala. Nyalo wacho ni ooyo. Tuoni to mar kodhi. Inyalo koni niya. Dawu ma ng'ani ne podho. Emomiyo mobiro. Koni mano kik badhi. Nitiere jal mosebiro. Sama notoro oro Isaya. Dhokoni dala Sayun niya. Me kinde midwa resuye. Emomiyo iwinjo dhako. Iwinjo dichwo. En olor manie ngimani. Otamore. Isemadho yien. Mago mokuny ni pier kulo. Isemadho. Osemi kod jolemo. Isemadho nyathiwa. Mago pok okelo duoko. Koni niya, mago remo onge kama dhiye. Mago be onge resruok. Resruok ne wach mating'o kawuono. Sani kod okinyi. Ka Ruoth Nyasaye ma Nyasachwa oloso ng'ato kata gibed weche mag gombo mag dala, Yesu nyalo rucho. Ere kaka iwinjo wachno? Apako Yesu simba. Omuga ja paradiso. Kew jaudo neno. Nyalo loko dhoch. Manyo tamo dhano loko. Nyalo loko dhoch. Manyo tamo ajuoke loko. Nikech me kinde. Ineno chandruok mintieno dhako. Ruoth Nyasaye ma ja-Nazareth oseora niya, me sama Jehova dwa resie. To mano ng'ama oyie. Pako Yesu simba. Dhako mane nigi chwenyo higni 12. Muma wacho ni owinjo awinja Yesu ka Yesu kalo. Ume kende mane owinjo. Muma wacho ni odhi adhiya omako lawe. Nikech ne en kod yie kod gima odwaro. Jal madwa ni orese nyaka obed kod yie. To Yesu ja Nazareth biro muomo ka tinga. Ang'eyo ja paradiso nendo. Ang'eyo kew Jayahudi-no. Osetimo gik madongo. Ji osetimo neno. Iwinjo kata janeno in. Kama inenano dichwo. Obedo tich mane otamore. Isetemo manyo tich. Adier isetemo dichwo. Barupe in go. Certificates in go. Ok nyal konyi. Nikech ang'o? Nitiere wasigu mane odagi. Ruoth Nyasaye oseora kaka nooro Isaya e piny Sayun. Dhi okon-gi niya, me kinde me ndalo ma Ruoth Nyasaye dwa resie. Pako Rabi ja Nazareth, pako sana Ruodh ngima, pako Yesu simba. Ere wach mineno dichuo? Ere wach mineno dhako? Mane osetamore kata obed jela ma kawaida noseteri e jela iwinjo ni minenano nitiere wach samoro watni moro nie jela osetweye kanyo samoro makosa mane otimo malong'o be onge nikech ang'o samoro ne onge ne wach to nitie jal mating'o en kende en kod teko en men kod mamlaka Onyalo yawo ne ng'ato jela kaka noyawo Paulo kod Sila. Muma lero niya, Paulo kod Sila norwaki jela ma iye kendo notwegi kanyo nikech wach Nyasaye. Sama Paulo kod Sila noketo askeche mondo mi orit dho jela, Muma lero niya, ne girito jela kendo kifunde mag dhahabu bende nolorgo jela. Tapako sana ja paradiso. Pako kew Yahudi Mesia. Muma lero niya, sama Paulo kod Sila noluongo Yesu simba, sama ne gin e jela, kifunde mag jela ema nomuoch duto, kifunde mag jela ema notur te. Po Paulo kod Sila nowuok e jela maiye. Sama ne giwuok, askeche ne ok ong'eyo. Iwinjo mama kata sani, ere jela ma nitie? Ruoth Nyasaye oora mondo akoni niya, me ndalo mar resruok onge odiechieng' machielo. Iwinjo dhako, samoro in e jela mar oluri odi kanyo. Adiera sani higni 8 osedhi, adiera sani higni 10 osedhi, pok iyudo nyathi. Isetemo madho yien mago mimi gi jolemo, isetemo madho yien mago mimi kod ajuoke, mago isetemo nyathiwa, pok okelo faida. Akoni niya, mago onge resruok. Resruok en wach Yesu ja Nazareth mane Isaya tero ndalo Sayun. Iwinjo dichuo, en ang'o matek? Isetemo kata mondo mi gedi, ok nyal gedo nikech ang'o? Wasigu tamore. Akoni niya, me ndalo ma a e lwet wasigu. Pako Yesu simba ja Nazareth. Pako Mugo kew Yahudi. Iwinjo dichuo, en ang'o ma ok nyalre? Mano gima ji osewuoye, ji osego mbaka, kata obed ni dhier manie dala nogo kambi kawuora, jogweng' nowuoye, awuoro okew Jahudi, awuoro meja rabi, Nebuka nodonjo koganyo mawuora, Nyasaye nokwongo rwaka nanga, sama noserwaka nanga, Jehova nokelo gik maonge, nobet e dala wuora, kokalo e wach winja wuoye kodi ni, Sani jok mane chaya ema tinde nyalo nena ka dhano. Ka ng'ato oyie kuom Yesu simba, Nyasaye nyalo kelo resruok. Pako sana ja Nazareth. Ere wach mineno dichuo? Muma wacho niya, Ruoth Nyasaye no Isaya nong'iso jo-Sayun niya, me kinde ma Nyasaye oseora mondo mi awach niya, jok mosetwe ibiro gony kawuono, jok mosetwe ibiro gony kawuono, jok modhier Nyasaye biro gwedho kawuono, jok mosechandore biro yudo resruok kawuono. Ere wach mineno midwa mondo Ruoth Nyasaye okelie resruok sani? Pako Yesu. Donge mesa ma dhako nyalo ywak ni Nyasaye? Donge mesa ma dichwo nyalo ywak ni Nyasaye? Nitie dhako miluongo ni Ana ma nyiek Penina. Ana ne nie twech mar lur kendo noonge nyathi. Wacho niya, nodak gaming'a koonge nyathi. Ana ne ywak Muma lero nodhi Shilo higa ka higa timo misango ni Ruoth Nyasaye kaachiel gi jaode nyaka ginyieke te. Higa ka higa ne gidhi pako Yesu simba. Be iwinjo wachno mama? Be iwinjo wachno dichuo? Ana ne dhi Shilo higa ka higa. Apako Yesu. To kara higa mar gwedho Ana ne pok ochopo. Sama iselemo nyathiwa, higa ka higa isetimo, silemo wadwa, higa ka higa isetimo mano, isewuotho e kanise, higa ka higa mane isetimo, pako Yesu. Kata ka chokruoge madongo mitimo e kanisa kanyo higa ka higa, magi isedhiye nyathiwa, duoko pok obetie. Tapako sana ja Nazareth, apako komanda ruodh ngima, jal ma ka sani ochopo ok inyal kalo nyathiwa. Sa Yesu kochopo, iwinjo ga Nyasaye dichuo. Sa Yesu osechopo, chieng' moro achiel nochopo ne Bartima Bartimeo, jal mane muofu, ne nie jela mar muofu. Bartimeo ne ok neni, to pako Yesu rabi. Sama sa Yesu nochopo mondo mi ogol Bartimeo e muofu kanyo, a nogole. Bartimeo noneno. Muma lero niya, nowinjo mana umbe ka Yesu ne kalo. Bartimeo nopenjo, Mano ng'ama kalono? Nokone noyo. Bartimeo ling'i. Nikech nitie jomoko mane faidika kuom Bartimeo. Nikech nitiere kacha mondo odhi okwechi. To nitie jomoko mane faidika ka Bartimeo osekwecho pako sana rabi. Tiwinjo mama? Chieng' mane wach mar muofu mar Bartimeo norome, Bartimeo nowacho noyo, mano ng'ama kalo kone noyo Bartimeo, in muofu muofa, Yesu ok nyal rado kodi, in muofu muofa, Yesu ok nyal wuoyo kodi. Pako sana Rabi, Muma lero niya, Bartimeo nokok nyaka Yesu nowinje. Kone mar penjo, kone noyo, majato muofu moro, pako sana. Yesu nokone, wewe mondo mi obi, nikech higa mar reso Bartimeyo ema nochopo, pako sana. Oh, nokone noyo, happy ber Bartimeyo luongi, iwinjo dhako sani, happy nyalo bedo maber nikech Ruoth oseora ni me kinde ma sa Ruoth oseora me kinde ma sa ma Yesu dwa gonyo dhako ma Yesu dwa gonyo ng'ato kata obed weche matek ma ne otweye e Herode. Yesu onyiso niya, me sa osano osebiro, me sa nyathiwa, kata obed twech mar gunda mar dala, ok inyalo dhi maber. Samoro isepango mondo idhi iger kata odi, senyiewo mabati, tuo osebiro, Nyasaye ouso mago. Koni niya, higa mar resi ema ne pok ochopo. Yesu osewuoyo koda sani mondo akoni niya, osebiro ja paradiso, onge ng'ama nyalo geng'e. En kochomo dala, onyalo muomo katinga. Ang'e ja Nazareth no, Muma lero niya, kamoro amora mane odonje, jok mane orwake notimo ni gik mabeyo. Iwinjo dhako sani, chieng' moro achiel odonjo ka Ibrahim Makatera, chiko jotichne kanyo. Sama ne gidonjo, gik mane onge nobedo e dalano. Ibrahim Makatera neno jotich mag Nyasaye ka donjo, Ibrahim orwakogi maler kaachiel kod Sara ma jaode. Kar odiechieng' mar Nyasaye ema nochopo ne Ibrahim Makatera. Isaka nonwang'ore. Iwinjo dichuo? Pok idhi asara. Kinde ma pok ochopo. Kendo wang'isi niya, chunyi owe tho. E gimineno no. Gimineno no. Chunyi owe tho. Nikech sani, osechopo sani. Ere wach mineno dichuo? Kata kibede kom, pako sana simba, pako kew jeudi, iluongo tinga komeko, iluongo simba ja Nazareth. Ere wach mineno nyathiwa? Pako sana. Yesu dwa wuoyo kodi sani. Muma nowacho niya kare ariyo. Bende oseora mondo ahul niya, me higa mano Nyasaye biro gwedho joge. Iwinjo dichuo? Me higa ka isemanyo tich, me higa kata ji ywago korona, me higa ma Ruoth Nyasaye dwa duoko gedo kendo. Ere ng'ato ma winjo adiera higani? Nyaka Nyasaye lok ngimana ma winjo ni adiera higani. Nyaka Nyasaye chiela ma winjo adiera higani. Nyaka ter dhok thuru gi jaoda kata ji oseyanya kata ji osewuoyo tang'e jaachien en obiroga. Ing'e ni Yesu neno en obiro ka ji osewuoyo en obiro ka ji oseloso mipango. Muma lero niya, chieng' moro achiel kane Bartimeo mosiepne nonindo e bade, ooyo Maritha gini joywak, joodi noywago Lazaro. Maritha okono ooyo, japuonj ilewo, ibi chon, Lazaro dak otho. Koni niya, Yesu ok bi haraka. Yesu dwaro niya, ji okuong owuo mondi, ji ochayi mondi, mondo ji onyoni nyathiwa, aeto ting'i malo. Apako Yesu simba, mondo ji one Nyasaye milamo. Pako Rabi. Ere wach mineno ka tek nyathiwa? Mwadwa lame kod Nyasaye sani. Nikech jogo oseora niya, mesa kendo ma higa kendo ma odiechieng' dwe be en mana ma me Nyasaye dwa duoko geno kama geno nye onge. Pako sana Rabi, pako ja Nazareth. Ere wach mineno moko nyalore dalau kanyo? Ere wach mineno dhako samoro ni tiji ogoga kambi nyalo wacho niya joma kama higa. Mireso jogi. Nyasaye kama iga. Miduoko geno. Jehova kama iga. Migwedho jogi ratego. Asebiro. Omuga ja paradiso. Asebiro. Kew ji Yahudi. Odwa timo maber. Ke ng'at mondo moyie. Ere ng'at mawinjo. Adiera kata kawuotho. Bura nie toka. Adiera kata kawuotho. Awuotho e jela. Kata kadak. Adak adak e jela. Iwinjo. Ere kama ineno. Mok nyalo nyathiwa. Yesu dwa nyalo sani. Ere gima ineno. Mosetami timo. Yesu nitie. Kew jaudi no. Odwaro dichuo. Odwaro dhako molewo. Odwaro jal ma geno onge. Kata kowuotho. Adiera geno onge. Kata kodak. Adiera geno onge. Inyalo rwako nanga. Nanga nyalo romi. Adiera gik ma chunyi paro. Nyiso ni geno onge. Kew jaudi Mesia. Obiro biro kaso ochopo. Ang'e jalo endo. En kodonjo e dala, onyalo timo gik moko ma dhano nyalo wuoro. Wadwa lam kod Nyasaye. Muma masomo mar ariyo, wadwa lam kod Jehova ni e Luka 4:18. Muma nowacho niya, Ruoth Nyasaye oseora, Ruoth Nyasaye oseora, Ruoth Nyasaye oseora kuom joge. Sani Ruoth Nyasaye oseora kuom janeno mar Lolwe. Ruoth Nyasaye oseora mondo aful niya, mesa mireso joge. Ruoth Nyasaye oseora mondo awach niya, mesa modwa duoko geno. Iwinjo dhako, en geno mar ohala ma nyoselal. Iwinjo dichuo, en ang'o matimore? In e jela sani. Yesu simba, kew jaudi Mesia, osebiro sani. Wach minenono, gaga chonge piny. Wach minenono, mula mula TV. Ang'eyo kew jaudi, Ang'e kaka otiyo, obiro duoko geno kuonde ma ji osewuoye. Pako Yesu Simba, kinyalo mulo TV, mula mula, kinyalo go chongi piny, gaga nyathiwa, nitiere duoko. Sani kod okinyi, obed jela mar wasigu, obed e jela mar gombo mar dala. Yesu oseora, odwa ketho sani. Me higa nyathiwa, me higa owadwa, kata ji nyowuoyo, kata ji nyowuoyo, me higa nyathiwa, kata ang'o matimore, kata obed tuo, me higa nyathiwa, ma Yesu neno, dwa duoko geno, pako sana simba, pako Yesu Janasare, jolweny oa malo, aseneno dichuo moro, Roho Maler nyisa niya, nitie dichuo moro manena sani, manitiere kod tuo, manena sani, mosenindo e kitanda mar midekre. Yesu kona niya, mesa dichuo midwa e kitandano, jolweny oa malo, wadwa lamo simba, ere jatenda, Apostle biro mondo chienga, aa malo wuod Kagan, wadwa lamo simba, Leonard Bishop mondo odongo, aa malo osiepna, wadwa lamo simba, osiepna Reverend, hayu bodo uko, ere wuod Nyakach, kadiang'a kanyo, aa malo, umuwene paradiso, ajabu timo operation, odwa mako dichuo, odwa mako dhako, ma wasigu nyose mako, kata sani, ere osiepna, Evans mondo bonyo, aa malo wuod Nyakach, David mondo orende, aa malo wuod Seme, ero kaya mondo gem, aa malo sani, osebiro, Janasareth nendo, osebiro Nicholas wuod Nyandiga aa malo osiepna awinjo teko mar roho awinjo teko mar Jehova odwa chango dichuo moro odwa yawo dhood jela sani mondo mi ogole dichuo gaga chonge piny gaga chonge piny kiwinja kinyalo mulo TV to mula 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 kod Nyasaye Erokamano Jehova, Nyasaye maduong' mar nditi, jal modak e pande polo malo. Nyasaye pok wuotho nono, ratego ne dhakoni mosego chonge pinyni. Jogi ng'eyo chunye, Nyasaye mule, Nyasaye maduong' maratego. Akawo dichuo mulo TV ni, aketi lweti ratego. Mule Nyasaye maduong', obed e jela mar dhier Nyasaye, obed e jela mar gombo mar dala, obed e jela mar anyuola, obed e jela mar tich Nyasaye. Kawuono wamuko teko mag dhabau ma joger e ngima ng'ato. Osana ja-Nazareth, muk sani Jehova. Iwinjo ni Nyasaye maduong', aseketogi e lweti nikech in ma jaratego. Jogo okinyi masani asekawo jatenda Peter Modo Chienga kaachiel kod Bishop Modo Dongo kod sekretari marwa David Oyewa Nyasaye aseketogi e lweti ipar gi loch mar wasigu mondo mi gineni nikech in minyori. Jehova sani ma piny tek kama waywago Nyasaye. Archbishop mar St. Meshach Fellowship Church. Nyasaye asekawo kanisa mar St. Meshach in the whole world Nyasaye. Asegedo gi e lweti sama gin kod kuyo ratego maduong' mar ndete mar ywago Archbishop margi mondo onende piny Kisumo. Nyasaye umgi mondo ium osiepna Arum mondo uko Nyasaye kod kanisa mare mane Kibira Nyasaye kuom ywak ma gitimo sani. Wan kodgi kanachiel e kuyo kiumo gi Nyasaye maduong' wanating' nyinge malo. Iparo osiepna William Oteng' Matthews mondo waga kaachiel kod jaoda Josephine Manyaya Sumbi aseketo gi e lweti. Ruoth alamo kaka ne biro timo to mane happy Yesu Ruodhwa. Amen. Janeno mar Lolwe TV, agoni Nyasaye manyalo erokamano. Jehova manoloso thuoloni mondo wawuo kodi. Awacho nalimi kanisa mar Holy Home Church of Christ mantiere piny Dandora. Wan kod branches Nairobi ka, wan kod branch Kibera, Kamkunji ground. Kichopo Kamkunji ground kanyo, wan kod kanisa bute kanyo. Kigochona abro tudi kod japasta wa mantiere kanyo. Wan kod kanisa branch wanitiere Ngong motelni kod Charles Juma mano wuod Kabonyo. Wan kod kanisa Ngong town. Wan kod kanisa Mel Saba motelni kod Pastor Okaya mano wuod Gema ka, wuod Gem Yala. Nyasaye mondo omi ogwedh ahinya kapo idonjo e branches wago. Kopo ni in kuondego ibiro gochona abiro tudi kod joyalo ma kuondego. Ago erokamano ahinya Nyasaye mondo omi oumna jatenda Apostle Peter Moda Chienga en emomiyo unena ka sani kuom thuolo mane omiya. Nyasaye mondo omi ogwedh ahinya Bishop Leonard Mondo Odongo. Nyasaye mondo omi oumi wuod gi Makala. Wan kanachiel kuom weche duto mag mpango mag kanisa. Nyasaye mondo omi ogwedh ahinya kanisa na ma ae mantiere piny Dandora. Nyasaye mondo omi ogwedh ahinya jakom marwa Shadrack. Nyasaye mondo omi ogwedhe ahinya mano wuod Seme. Wan e loch mano wuod Asembo. Wan e loch kod ng'uono mar Nyasaye. Nyasaye mondo omi um jal makonya tich kanyo iluongo David Orende kod Evans Modo Bonyo. Nyasaye mondo omi umwa ahinya mondo wane loch kod ng'uono mar Nyasaye. Nyasaye mondo omi umna kanisa duto mag Holy Home kuonde duto ma ginitie. To moloyo Nyasaye mondo omi umna kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Wan kodu e kuyo karachiel jowadwa kuom lit ma un kodo mar wito Archbishop ma nonindo e piny Kisumo. Wan kodu kanachiel, wabiro bedo kanachiel nyaka e piny Nyakach. Ka Nyasaye obedo nyaka korwa, wanarad e piny Nyakach mondo wabed kodu kanachiel kuom kuyo ma un kodo. Nyasaye mondo omi um ahinya osiepna kabisa mane iluongo ni Reverend Ayub Ouko. Ang'e ni in kod lit jatich Nyasaye, to ka kamano Nyasaye biro umi, bed abeda kod yie ni Nyasaye biro bedo jaka korwa. Gimoro amora matimore, timore ka Nyasaye nopango. Nyasaye mondo omi ogwedhu ema, Nyasaye mondo omi ogwedhu ahinya. Nyasaye mondo omi umna William Oteng' mano osiepna kantiere Kibera kod Zainab ma jaode. Nyasaye mondo omi umna Matthew Sowaga kod mama kanisa wa dada Vincenzi. Nyasaye mondo umna mama kanisa dada Josephine kaachiel kod Agwa ma jaode. Nyasaye mondo omi umwa ahinya mondo wane loch kod ng'wono mar Nyasaye. Ka kamano, Nyasaye mondo omi ogwedhna ahinya studio mar Lolwe. Nyasaye mondo omi oket international kaachiel kod jotich makanyo koten kod Nico Kelo mondo wane ng'wono kod loch mar Nyasaye kuom thuolo mumiyowa mondo wayal injili. Namba na mar simu 0711 79 50 46 machielo mar Airtel be giringo piny kanyo 0735 43 67 66. Nyasaye mondo omi ogwedh ahinya. Gochna simu mondo mi warad, abiro konyi kuom wach moro amora ma in, ma, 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 ma in kodo mosechandi. Nyasaye biro bedo janeno. Erokamano jo Kisumo, usemanya mang'eny. Weekend mabiro abiro bedo Kisumu chakre Friday nyaka odiochieng' ma Nyasaye biro wacho. Koro jo Kisumo abiro, Nyasaye mondo omi ogwedhwa ahinya mang'eny mondo mi warad chakre chieng' Friday abiro bedo Kisumo kanyo. Nyasaye mondo omi obed joka koru kuom thuolo usegona simu mang'eny ma e sama Nyasaye oloso. Awacho ni kata kayalo ni gimoro amora ni kod sane ma e sama Nyasaye oloso mondo mi warad. Abiro. Ka kamano, Nyasaye mondo omi oumna ahinya dhako mane ong'etna marwaka nanga kabiro e studio Josephine Manyara Sumbi. Nyasaye mondo omi ogwedhi wan e loch kod ng'wono mar Nyasaye. Ka kamano, Nyasaye mondo omi oumu wachak warad odiochieng' mar tich ariyo. Shalom. Olimo ya osiepa Ayubu.